intie jara Malulu TV en kinde maber. Arwaki e chenro mar kuku mar wach ma bende kelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lumbaka. Maendi en chenro bende warange weche mosebedo katimore koni kod kocha. Sani wantiere e seche mag siasa. Wadwarango ni to juma mokalo ng'ama notimore to wan kaka jo Kenya gin geno mane ma wantiere godo. Wabedo kod odiochieng' mar lemo ka wanyo ka ile wane piny mar Kenya kwa ikore ne weche mag yiero mabiro timore dwe mar aboro. Bende waneno ka list no wuok achiel kawuok kuom IEBC. Wabende nitiere jochung' kata jok mano yier madirom 20 magidwa mondo gidinne gi oko kaluwore kod weche mag penjo matek magin godo mawachore nyaka sani pok giduoko. Arwaki ni machiegni. Arwaku e studio. Agonu erokamano kuom kawo thuolo maru mar chopo. Abiro kawo thuolo mondo anyisu umoso oganda wachne gi nyingu mondo wadhi nyime kod twak. Wabiro chako kodi mondo Noganda mar luo kamoro amora ma untie, an japuonjo Doyo Widi kaka pile akelo ni weche ma ilo pacha madwani mondo wariwre kodi. Erokamano ahinya mwalimu. Nikwara mogi an nyinga Richard Orengo aruo Kisumu County. Erokamano ahinya Richard Orengo kaachiel kod mwalimu Doyo Widi. Agonu erokamano kuom kawo thuolo maru mar chopo. Mwalimu kod Orengo kane uneno gik manotimore juma mokalo cha ne wabedo kod odiochieng' mar lamo. Neno odiochieng' mabende noket piny mar Kenya lamo ka oganda ikore ne yiero mar dwe mar aboro. Nowachi maber ni piny ma otenore machiegni kod Nyasaye e piny ma kwe nyalo betie. Mwalimu wachno ne kalore kod lamo mano bedo godo juma mokalo, wan kaka oganda ma jo Kenya wabed kod geno mane kwachimo yiero mabiro dwe mar aboro. Lamo to gima ber, to mwabe wacho ni nyaka ibed ni lamo kod adiera. Nikech ok en gima ber mondo obed ni walamo Nyasaye to timbe wa e nyim Nyasaye to richo. Ng'eyo kaka jotelo mane Kenya ka timbe gichalo. Sana manopango moundo moluongo lamo. Yes. King'iyo gi to ok gichal gi lemo mane lamo kanyo. Timbe gi ogwenyore mabor gi lamo. Kata obedo kamano ok wabitamo gi ni kik gilem. Wabiro rwako lamo nikech wan to kwalemo to Nyasaye mwang'eyo. Gina apani ka gilemo to thothne en mana mar wuondo wang' jopiny ni jogi jomogeno kuom ruoth. Ng'amogeno kuom ruoth ok nyal timo kabende timbe mancha neno ka. Lemo to alema ka jopiny mondo res piny to magiloso magiketho go pes piny chamacha to giwuondo. Lemo no ne oketho godo pes piny. Oketho go pes piny. Keche kineno ka ng'ato dhi lemo to gimotimo to pogore gi lamono. Nyiso no lema mondo jopinye moneno lemo kech Nyasaye to ng'e ni nene. Dogeno ka joma nodhi lemo ka joma timbe giricho kabisa. To donge noluong ji duto, noluongun jok mantiere kweth mobalo kod piny owacho, noluong oganda duto mondo bi kanyakla. Dak nokaw thuolo mondo udhi uriw wiu kanyakla. Wach ni koro waketo weche duto tenge, wageno ni kwalamo kawuono to wachako wuoth manyien. Ipani Nyasaye manyakalaga mosiepe Ibrahim. Nyasaye ma chunye chalo gi chuny Daudi ka Jesse. Inyalo lame yo mane gilemo go cha. En kata kwa lame ka ok do winjwa. Lamo cha kineno joma nie iye. Ti neno timbe magitimo oko sama bor gi lamo. Ng'eni machi lama mar wuondo wang' jopiny. Nyasaye ting'eno kuondo wang' nikech oneno. Makore paro ne lamo no ero gimode giketho go sa. Richard Orengo. Kidwa lemo ni Nyasaye okonyi. To nyaka be ni timbe ni be chalo gi gimidwa ni Nyasaye okonyi. Ka timbe gi opogore kamacha to kanyalo. Kama na nye kelo no wach Daudi ka Jesse mago anto kada kange maler weche mag moma. Ngene Orengo ka ongi matut kuom wach Daudi ka Jesse kanyalo wacho. Kata kama me wacho ni Daudi ka Jesse ok nyange. Anto okange matut. Okinge ango, okinge King David son of Jesse koso okinge nga. Okangeyo wach akon Jeff ka. Jeff. Muma kachacha. Yes. Ng'ata achiel mane Nyasaye wacho ni chunye chalo gi mare en Daudi ma wuod Jesse. To ng'ata achiel mane Nyasaye oluongo ni osiepne en Ibrahim ma wuod Tera. Mano dwa ning'e. Erokamano ang'eyo wach ero je muma ni aneno kodok pinje. Jeff okinja dwen motegno. An jadwen matut kamano to wabro ng'eyo kaka thuolo medo dhi. Aneno ka dwen isindo dok piny. Lakini an gima dwa wacho ni first of all prayer breakfast ma osebedo kwa timo higa ka higa. For me number one and a waste of public resources. Waste of public resources because Kenya is a Christian country. One page ma almost 80% one Christian. Lemo ga Sunday, jadwen lemo Saturday, jimoko lemo weekdays, ji lemo pile. So gimoro ni ikawo pesa moro tikete budget. Ni en koro wadwa kete ni lemo
to gimineno kidwa tim kanyo ok en ni dwa ni ji otim lemo, en tenda nikech ng'ama dhi tedo chiemo kanyo, ng'ama dhi supply kitenge mipedhe mesa, ng'ama dhi kelo public address system, en mana tenda miloso mondo mi ng'ato, nikech izeno ka sirikal ni en sirikal ma project moro amora, gimoro amora mitimo, event moro amora en tenda midwa chamgo pesa sirikal. So for me ok ane ka en gima serious, nikech kwadwa lemo to kocho ni akwadhi hotel mwadhi chule pesa mang'eny kama temo tim, wanyaka biro Uhuru Park free of charge, wawuoyo mana gi Evans Kidero ni to Kidero miwa Uhuru Park, Kidero be ng'amo olemo Nyasaye to wacho ni kawuono amiyo Uhuru Park, to ji obi Uhuru Park kanyo, to jo kanisa biuru lemo. Ting'e ni ma moro michulo ni omi pastors allowance, akeno omi jomage allowance, omi MPs allowance, ni gin MPs ma jokwaya, keni MPs mage. For me and waste of resources. Mano number 1. Number 2, message mane wuok e prayer meeting ni wabed ga peaceful election. Yes. Peaceful election tiende ni bana ka mako microphone tadwa wuoyo to wachung gi mwalimu e constituency achiel, walaro constituency, tawacho mana policies maga, awacho mana gik madwa timo ne jopiny ma mwalimu ok tim maber. Ka mwalimu be chung, to wacho mana gik modwa timo moparo ni nya timo maber moloya kaka an ng'ama sano mbui kata jatelo mane kom. To kineno ka ji wuoyo ni wadwaro ni wabed gi kwe, tiwinjo ka week mokadho president emane yanyo Raila ni ule mtu wa takbir. Iwinjo president nyoro kano odhi Mombasa to yanyo Ali Makwere ni ng'ani jakuo abiro fulo nu gik manyicho kwalo. To Ruto kochung tiwinjo koluongo ji moko ni wale watu wa Japan, watu Tokyo. To kolokore koni to yanyo ji moko ni watu wa vitendawili. To en to duogo to wuondo ni koro bed gi peaceful elections. Peaceful elections ok nyal bedo nikech ka wachung gi mwalimu kae, nyaka appreciate ni mwalimu en dhano to an dhano. Ka wacho ni mwalimu gima kech, to joma luwo mwalimu ok nya mor gima kech ma wacho neno. Mwalimu be ko wacho na gima kech, to ji maloya ok nya mor gi gima kech ma wacho neno. Koro ok anya wacho ni gima kech, to wacho na gima kech, to wawuok kanyo to wadhi wacho ni koro walemo bed gi peaceful election. Peaceful election ok nya biro ku wacho weche maricho, ku wacho weche mag mriambo, ku wacho weche manono. Ineno kaka nyocha week mokadho gi kelo bando. Bando wago koko chieng 1st of May. Yes. Chieng Labor Day. Ni bana duokuru bech bando piny bana. Duoknwa uru bech chiemo piny. Yeah. Tiwinjo ka president lando kanyo ni week manyien adwa dhi luongo parliament. Yeah. Mondo wapas kaka wadhi duoko bech bando chien. To kata ka parliament pok otieko meeting. Yeah. Tiwinjo ni minister mar agriculture ni Mombasa Meliose biro gi bando. Kori penjo ni bana, ji mawacho weche mriambo to timo weche maricho kamaegi, ere kaka ginyalo bet ni wabed ni koro wadwa wacho wach lamo? Ere kaka ginyalo bet ni wabed ni wacho peaceful election? Tiwinjo ka deputy president ka uji openji to bana, bando ni nitie gima is not clear. It is not bad kelo bando, but something is not clear. Tiwinjo ni bana mago trivialities bana, ni mago are questions ma not fair bana. Don't ask us kaka kelo bando bana, unchamura chama bando. We must have a country where people can be held accountable. To kaji duo biro to wacho gik maricho go to kendo duoge pondo e tok lemo. To then aparo ni at the end of the day lamo no ok nyal konyo kaka piny nikech kare Nyasaye kitugo kode to Nyasaye nyalo kata chwadou instead of miu gi mokwacha to nyalo kata chwadou nikech koro tugo gi Nyasaye. Mwalimu iwinjo wachno ero mar Orengo ka owacho jako duogo nyaka wach mar bando ero kang'eyo kech aneno ka oganda mathoth osebedo ka oro otekati studio kanini mogo no ni kanyo mwase ka time mwadwa range e chirni mantiere kata Nairobi kaindi odo ka mogo mar 790 no pod ok wanyal yudo kang'eyo ka entiere kun ma wayu bro nyisowa anto pok anene bende pok anyiewe ne wadhi kata juma mokalo nero ne wadhi ka wadhi rango ni to mogo ni entiere supermarket mane mondo mi wakawe ne ok wayude. Mwalimu wach makech kata hate speech en wach mabende no twagie kod jotelo mathoth. Jatend piny owacho no wache migosi no wache kaparo mabende jakom mar NCC no wache ni jotelo mibi yude ni wacho weche makech manyalo kelo tungni kindo oganda moloyo sani eri sama oganda ochimo yiero nyaka kawnegi okang' mager. Iparo ni nyaka nwachak bet kaka piny mar Kenya nyaka nwayud uru ang'o machuno nyaka jotendwa wach weche mikiro koni kod kocha? Mokwongo ng'eni ranyisi maler ma sirikal oketo chik manyiso ni wach morengo wachono en wach madhi kelo tulo ing'eni nichi neno ka juma moro mokalo cha nicha wayware gi Kaiseri e wach ma 10 million strong. Onge piem mora ma ng'ato dhiye ma oko wach no dhi loyo.
kendo nyalo dhi modhi a step mwacho ni adhi loyo kama. Samwa dhi go mpira samoro wawacho ni kawuono bandu wadhi chwado gonda 3-0. Yes. To pok awinjo ng'ama wacho ni mera man inside jogo ka wang'ok gilo gonda 3 to gimilo. Wan 10 million strong cha wawacho nikech wasego kwa. Koro ka jogo kura modhi odong dala momiyo wa 9 million. Yes. Mano be koro mano makosa gi. To wan kaka kura mwadwaro en 10 million. 10 million wang'e ni kwaseyude to waseyombo kwa chak wamine wach. To bende samiwinjo ka Kaiseri lawore kodwa no. En bende bathe kocha. Joka kawacho ni gin gidhi yudo 70+1. Yes. Mano bende donge en miriambo. Omiyo wach mar weche madhi kelo tulo en wach mapimo tek. Ibiro yudo ka sirikal mane kom sika no mera in gimi wacho ni dhi kelo tulo. To in king'iye to en wach maber moriere tir. Omiyo chikno to kane kabuti e Kenya ka nikech joka ma samoro wacho weche maricho manyalo kelo tulo moloyo. Ing'e ni kidwa nego guok to chak mana gi yanye kata imiye nying maricho richo. Guok mosemi nying maricho ka wuotho to nyinge ne maka jiwinjore biro goye gi kidi. Omiyo kata gimbe giwacho weche maricho saminyo ng'ato wacho ni yule jamaa wa kitendawili yule jamaa wa nini. Mago gik makelo tulo moloyo kata mago miwacho ni 10 million strong ni nyalo kelo tulo. Jasiasa bende ng'eni eno ng'ama piem gi wacho. Koro richo wadgi ema nyaka wacho. To wadgi cha be nyaka wach richo ne. Nikech ilaro kura ka. Ilaro ber. Ere ng'ama ber madang' wayiere wi. Omiyo anaparo ni pacha maber en gima nie chuny ng'ato. Onego wabedi campaign ni ng'ane wawachuru weche mabeyo manyayo kwe ei turwa ka. To kwa wacho weche manyalo kelo tulo to in ema ing'e mano kendi. To kobede chik ni dwa maki onge ng'ayi biro mak ng'ama jiwe. Biro mak jite. Koka man biro mak jomocha. Tiwe jomoko cha. Nitie jomocha bende gi jomoko. Nitie jomocha. Orengo wach mar hate speech ni eri ka warange kaka mwalimu wacho ni kanasa wacho ni 10 million strong to joka bende wacho ni 70+1. Magi kidutan ka ng'iyo to gin numbers. Jeff kidwang'e ni weche gi gin amila. Yes. Wach mar hate speech en amila nikech nyaka ne wachak commission mar not Kaparo. Ng'ama nochake miluongo ni Dr. Mzalendo Kibunja. Nyaka ne wachak commission mar Mzalendo Kibunja ni. Yes. An sama winje ga ko biro matek en mana sama gibiro present budget gi ne wabunge ni wang' ni wadwa budget marom kamae. To gima se winje ka gitimo malich ahinya to be onge nikech kiwacho ni hate speech Jeff. Hate speech en ang'o? Hate speech ng'ama nyalo wacho ni en hate speech en kanyiso mwalimu gimoro to wang'o iye. Yes. Actually gino nyalo bedo nen gima ok kin kanyiso ok nyalo wang'o iye. To nikech wang'o iye mwalimu, it should be considered hate speech. To ere kaka idhi ng'e ni ma hate speech to ma ok hate speech. Seche moko be nyaka wang'e ane to nitie gimoro miluongo ni adiera. Nitie hate speech to nitie adiera. Adiera moro be nitie machuo ji matek. Koro adiera to wadhi keto kanye. Nikech kwacho ni bana Kenya ko yie ni ng'ato mondo wach hate speech. Yes. To ka nitie adiera machuo chunji moko, endo koro wadhi kete kanye. Adiera koro kik wachi. Nikech odhi chuo chunji moko. So hate speech ok en gima inyalo wacho ni bana ni waketo ni. For me I think it's an idea that we did not think very well as a people. We did not conceptualize this. Maybe how do we want to deal with divisive politics ma weche ma pogo ganda. We didn't think about it very well. And that's why we never carried to a word ni hate speech. Koro walwara around hate speech kae. Ka je bang'isi gimoro ma okidwa winjo to en adiera. Koro en wakete kanye. Kata kinyisa ni wiya duong' to wiya duong'. En koro wakete kanye nikech ing'e ni Kenya ka sayudo ni oket gik moko kiwacho adiera moro tiwacho ni en hate speech. For example, gimoro nitie mosega bet kiwacho Kenya ka ni bana kiwacho ni 80% mag senior government e sirikal Uhuru gin okuche tinya wacho ni mano hate speech. Tipenjo to bana nitie data nikech ng'en joma bedo employed e government nitie kama bedo recorded. To kikwano to go percent igo total over those people over total civil servant times 100 to me 80%. Mani ng'en is mathematics onge gimoro kanyo. Ing'en nyalo bedo na adiera donge. To ji moko tie manyalo wacho ni mano hate speech. King'iyo gik ma Moses Kuria wacho gi gik ma ji moko wacho kuonde gi
king'iyogi moko seche moko kadho iwinjo ka Nkaiseri ok owache ni mano ni Omera gimiwacho ni hate speech. To koni kata ka ng'ato wacho ni 10 million en kata kwachako kweno sani nikech kwachako kweno kata kodi ka sani gi mwalimu. Kwachope 9,999,000 to koro wacho nang'o? Ka Kenya wacho ni sani the word 10 million en hate speech. Mok nyawachi. Sani pod wakwano kata pesa mwalimu adona chuli 11 million. Yes. Kwachopo 9,999,000 koro wawacho nang'o? Ingeni mano en kora mila nikech waketo ni gimoro amora is the Minister of Internal Interior ema decide ni bana mano hate speech mano ok en hate speech. Another issue kineno kaka nyoro. Yes. Bishop Cardinal ma Kenya mar Catholic owacho ni bana Migosi Raila Odinga otiyo gi the word Joshua bana ni Joshua mano ng'ama duong' ahinya ma ka Raila tiyo go to mano the Catholic Church nyalo kata ban Raila kuom campaigning ni koro Raila otiyo gi the word Joshua. Koro Raila otiyo gi 10 million otiyo gi word Joshua. Jo Catholic bok dwani Raila otiyo gi the word Joshua. Koro ing'eyo to bana ka ng'ani epito mar kanisa to kanisa mar Catholic ni oting'o jo Jubilee to ting'o jo Kodbe. Koro odwani to jo supporters Raila mane kanisa kode kae moko yie gi gima owacho no tim nang'o nikech mane and it any confusion mabe kata weche lamo gi kelo wach siasa. Ni koro Cardinal wacho ni bana ng'ano otiyo gi the word Joshua. Ni Joshua mano ni mano ng'ama ni o disrespect prophet moro miluongo ni Joshua. Ani ji ariyo matiyo na manyingi Joshua. Koro iluongo gi nade? To gitiyo na iluongo ni Joshua. Koro abro we luongo ni Joshua. Nikech koro Cardinal wacho ni kiki wach mar Joshua kik chak tigo. To koro joma nie Kenya kae miluongo ni Joshua gindo gidhi timo nang'o? Nikech koro wacho ni nying mar Joshua ok nya tigo kamoro amora. Idhi time nang'o? To kotikore to okela mwalimu ok ang'eyo nikech koro iwuoro to kara hate speech ni nyoro Nkaiseri gele kaparo wacho ni 10 million en hate speech. Kawuono Cardinal wacho ni Joshua en hate speech. Koro hate speech ni en gimoro amora. Ing'e gima timore Orengo? Yes. Nyambura kodinne kona. Otem koke, otem lake, ogore nyaka giiwe. Jogi kona kamwa keto gini e wach man ka. Wasediyo jogi kona kamoro. Koro makoro gigolo nyaka Cardinal. Koro gimoro amora ma gineno ni dang' duoko chien. Ing'e ni nitie samoro ma ng'ato moserome kona makoro kata tie long'ni momako to ywak odhigo piny. Ipo kata kolonyi. E gima timore ka. Jogi gini osebedo negi matek. Giseng'iyo kwant 10 million strong gineno ka kwano madier. Koro gidwa tamo ji ni mondo kik wache. Giseng'iyo ni wach Joshua ni en wach moriere ka Yudia. Joshua notieko tich mane osetamo ji timo higni mathoth. Koro mae weche machendo. Omiyo gidwa manyo yo mora mora, wach mora mora. Ing'e ni kata mana bando ni wach ni okung'e maber. Nyiswa lerne. Bando ni ni mundu ng'e ni nochakore kama. Bando ni ok ni onge Kenya ka. Iyudo ka higa mokalo Ruto nowacho ni 2015 ema nose mang'eny molo cham te ma kik ng'ato wachi ni cham watin go Kenya ne nigi cham kabisa. Ka higa loko ni to chieng' mar achiel jochiwo mani bando onge. Mwalimu kendo Ahmed ni nowacho ni onge kaka piny mar Kenya nyalo omo bando kawuok e piny moro amora. Mana adier. Yes. Magi nowacho. To ka kiny piny lokore tikoro ni koro bando onge. To bando dhi kanye. To katiko ndalo ariyo ni koro bando nitie osechopo a Mexico. Mexico to kati amana gi jet. To nyaka itieke ndalo moko ariyo kokichopi. Ok piny mabor. Achiel gima rach ni kibiro gi ndege to nyaka ikuong idhi America bidhi Europe. Kasi duo kamae. Koro gima timore ma paro ne timore gi gini. Yes. Jogi nokawo bando ma wan go. To pange meli to tero dhi bae nang'o. Ukoni odwa keto jogi madeny kabisa madeny. Ing'e ni kata ndalo moro kane jo Israel nie piny Misri to gisewuok gidhi Kanaan. Yes. To Musa nolal. Chiemo bolal. Pi bolal. Joka noywak Musa ni an miwa kata mana pi kende wa modhi. Eka noduogo wuoyo gi Nyasaye ogol wanda pi wuoyo. Kilalo bando. Kae ti dhi kele koro ji dhi eri ni ya kech ne dwa nego wato girgi ni backfire. Kisungu luongo no backfire. Ne gidwa timo trick ni gidejo Kenya gi kech. Kato giduogo ni koro gine jomokelo nwa bando. Gikelo bando. Gine jomokelo warruok mar bando koro ji chiemo bando koro mar siling 90. To jo Kenya tinde riek chon cha ting'eni ne giwunda ji mawuondre.
Kenya tinde riek nikech ji achiel meiwa mariekgi openjo ni to Mexico bando diaye gi ndalo ariyo. Bando ni Mexico noyude kosepange meli ma meli ochaka ng'wech. To meli ni kata kan meli ne ndego ting'o meli obiro lwar e Lake Victoria e Lake Indian Ocean. Dong de tiye ndalo moko abich. Ni oyo bando ni ne nitiere mane bae nam ka gi bande iye. Ng'ato kuongo wacho ni bando ni ne ni Durban e South Africa. Ni bando ni ne Durban e mwaluogi to kata piny kata Durban do ka ndalo auchiel. Tine ma to ne baya kor nam ka walege ni bando donywa Kenya kae. Tige ni ndalo auchiel no. Be mana ka meli mosewuok. Mais loaded. Nikech loading meli kenda. Loading meli kenda dhi ka ndalo 10. Baiso nini tiye wach moko ng'eyo kae. Bando ni to bando ni nyicha nene ya Mombasa ka. Bando ni chidwa gajwa kendo ma bando wa. Wabro dhi makata 4.5 billion mochule ka. Wabro dhi yo matin mwalimu kwa duoga chiel ka chiel to wadwa ng'ene bando nieri wach mopondo e wach bando nieri ne kanye. To gima bende wadwa ng'eyo mwalimu ni to bende entiere. En bando mano wach ni en shillings 90 bende entiere. Waneno ka oganda mantiere Ukambani ne wacho ni ok ginyalo yudo bando nieri. Kilifi oganda wacho ni ok giyud bando nieri. Kisumu koja chano ko oganda wacho ni ok ginyalo yudo mogo mar 90 nieri. Ka en bando mane nitie mochopo kaka wacho ni ochopo noero. Sani entiere kuma chalo nade. Maendi en kuku mamit. Kamoro moro ma intie jara mar Lulu TV maendi en chenro mar kuku mar wach ma bende warange weche mosebedo katimore chielo kachiel to moloyo juma mokalo. Antiere kod oganda ma bende lonyo weche mag siasa manyasani kachiel kod weche duto madhi nyime e piny mar Kenya. Kasani bende wantiere e higa noero ma oganda ochimo yiero kochopo dwe mar 8. Gima warango kaka oganda ma pacho kaendi moloyo ute fwambo en ni mondo kwadhi e yiero wabed kod kwe. Kwachopo e yiero wabed kod kwe, bang' yiero bende wabed kod kwe. Maendi e wach maduong' wan kaka ute fwambo kamoro moro wantie nyaka wanyiso ganda wa nyaka sanyeri. Chaka rwaku e studio e thuolo mar 2. Mwalimu chakimoso ganda. No ganda na pod manan e weche matie maliet sani machendo na kor wachomo yiero. Nikwara mogero kamano uru andu Chado Rengo kawuono wawuoyo weche mag yiero gi weche mag dongruok gi mriambo ma sirikal mag Jubilee wacho no. Ero kamano nya. Arwako kendo achiel kachiel kan wadhi yie to no maweyo ka wawacho wach mar bando. Mwalimu ne wacho ni bando nieri nenore ni entie to ne ok en bando mane onge. Mwalimu ler e wach bando nieri kitemo wacho ne oganda mano denyo kane bando iuso shillings 200. Wacho ni chal ni bando ni ne entie en gimi tugo goda tuga mondo mi obed kaka campaign tool. Mokwongo ing'e ni bando ncha nengo ne tek. Yes. Kabisa mogo ncha nengo ne dhi malo. Yeah. To ok ne sirikal ukunyiswa ni nengo ne tek nikech oonge sto. Gini ne gi nyongo bando. Mondo bando bed maonge, mondo ji odenyo ywagi, mondo giduog ni okay wakelo nu bando dong wan sirikal matiyo. Tadieri makende ni sirikal be ok nyal wacho ni ne gikia ni bando biro rumo. Ing'e ni ndalo moro e piny machon kane kecho dwa bire piny Misri. Nyasaye nooro ne Farao lek to nokia loko lek. Noyudo ka en gi wuoyi moro mane iluongo ni Joseph ma wuod Jakobo. Noloko lekni. To duong' mar wach no ok en loko lek. Duong' mar wach ni en ikruok mane Farao bedogo. Mano iko bando manotero jo Misri higni 7 kapod gichiemo. To macha ne ndalo mane edi higni malo 2070 mokalo. To wan e higa mar 21st century kech nyalo chamo ganda mar ayuoyi kamaendi to higa mokalo ne wakeyo maber ni cham koronge. Be nitie ministry ma planning e Kenya ka mar agriculture. Dong wan gi board mar bando e Kenya ka monego beni samora mora cereals and produce board nigi store moro motero Kenya 1 year. Samora mora makine koro ke chamowa onego be ni oro dhi higni 2.
Manyiso ni kata bed ni oonge to nego bed ni wantiere kod bando moro onego bed ni chamo wa nikech tinde science osebiro ma wang'e chon ni higa manyien to wadhi bedo gi oro. Watimo nang'o? Wakano bando mibiro chame higa maluwe. Mano nyaka bedi. Omiyo gini onge gimoro ni bando norumo. Gini en mana mibadhi mane dwaowago mondo wane ni sirikal okonyowa. Sirikal ok okonyowa bando nwa moduoknwa. Orengo iyere gimo limo ne maendi en wach ma mibadhi mane nitiere wach bando. Jeff mokwongo nyaka ing'e ni ma mibadhi nikech ing'e ni gima ne sirikal okwongo wacho ne gidwaro ni gidwa ni parliament approve negi pesa moro kanyo. Ne ok giwacho ni problem nitie ni bando, giwacho ni bando nitie pesa moro 6 billion. Ni gidwaro ni parliament approve 6 billion moro ma gidwa dhi ng'iewo gang'o? Gidwa dhi ng'iewo bando. Nyaka kiwinjo ng'ato chako gi pesa to ok onyisi gima odwa timo gi pesa. Ng'e ni mano mokwongo nitie mibadhi. Namba 2, adwa na wach niya. Managing director mare National Cereals and Produce Board. Yes. Iluonge ni Chepko, it's called somebody. Na winje dalo moko kowuoyo en parliamentary committee mar agriculture. Kowuoyo wach bando. Wacho ni bana National Cereals and Produce Board kidhi Donholm kae. Ineno silos mag National Cereals and Produce Board. Yes. Kidhi Eldoret, kidhi Kisumu, kamoro ma yudo ka nitie silos madongo gi. Mombasa. Ng'ano nowacho ni bana at any single time. Yes. Gin ga gi bando e silos go manyalo feed Kenya kuom higni 4 mabiro. At any single time. To nowacho ni gino ema Kenya kaluongo ni Strategic Grain Reserve. Strategic Grain Reserve e National Cereals and Produce Board no. Yes. To wacho ni bana gimo mineno ka seche moko National Produce Board no ok nyal supply grains ne millers. And the National Produce Board no is a board membership mar board no are ministries. Permanent secretaries mag Ministry of Finance, Ministry of Agriculture, Ministry of involved emergency gi drought gi interior. So for them to get approval mondo gi release the grain from the strategic grain reserve to the millers. Nyaka gi get authorization from the ministry. So ng'ani nowacho na gimoro gino mawacho ni bana gir bando ni en gima kare ji chame pesa nikech owacho ni gimomiyo ok gi release ga bando nikech delay nikech they have not gotten approval from these 4 ministries to release strategic grain reserve. Karuto nowacho last year ni bwana wan gi excess maize. Yes. Wan gi bando ma excess, production is excess. Ma wan gi bando ma according to ng'ato nyalo feed this country for 4 years. Ere kaka 9 months later nyalo bet ni waonge bando. To ng'ato pok owinjo kowacho ni bwana bando ma en go stock osegolo. To farmers ma elder be owinjo ni bwana serikal pok ong'iyo bando wa. So the state farmers nigi bando, National Cereals Strategic Grain Reserve nigi bando. To bando to wan joma do chamo bando to onge bando. Koro to bando ka bando ni store. Yes. To farmers be pok ong'iyo bando gi nigi bando moko. To mela to wacho ni bando ng'emo miyo uso no bando be matek. To importers ji makelo bando ka. Tiwinjo kosechungo meli e Mombasa ni bana wakelo bando nikech nitie maize deficit. Mano already ngisi ni bana nitie scheme mitiyo ka one nyongo gini mondo tigo for political reason wacho ni bana wakelo no bando. Number 2 to make money. And pesa miloso between joma import bando gi millers. Kidwa ng'e ni millers are involved loso pesa ni. Ere kaka mela mose pack mogo. Yes. Mogo ni 180 shillings. The determinant of a market pesa mauso gimore chiro luore gik moko 4. Na ng'iewe pesa di, production cost enadi, transportation gi marketing cost enadi. Magi cost maketo ga e product ka use market. Kasto medo ni bana on top of this taketo profit ni bando packet ka packet adhi do profit masling 20. Jeff ko wach ka wuono ni bana bech mogo wuok from 180 to 90. I divided by half. Production cost nacha odhi kanye. Marketing cost nacha odhi kanye. To be am I making profit? The miller is still making profit ko nyalo uso bando ni at 90 shillings. Iparo ni miller osebedo ka loso pesa die gini. To pesa ni iparo ni miller mosebedo ka chame kende kose nitie ng'ama osebedo ka chame Ministry of Agriculture kai kod sirikal kai. So these are questions we must ask. In April 2015 Minister Mar Finance no launched Strategic Grain Reserve. Yes. Mano bid allocated 2.1 billion. Manikechi knows from 2015 nigi se forecast ni oro morubru biro e giko 2016 yes 17 to 2.5 billion ni grain mano omedi e grain reserve en no dhi kanye
kich macha gima no launch publicly ka ji ong'eyo. Mowacho ni omedo. To koro 6 billion to nodhi kanye. Nikech ng'eni 6 billion bando mane okel by the way. Bando mane okel is not worth 6 billion. Be oserumo onge ng'ama tinde yude. Onge ng'ama yude. No, but bando mane okel is not worth 60 billion. Kitimo calculation mar gino, iyudo ni jogo ne ng'iewo kata gunia achiel at almost 25,000. Koro gunia achiel 25,000 en bando mar gold kose bando machal nade. Tiwinjo ni sani kendo last week we were importing another batch from Ethiopia. Koro penjo to bana, kanyo jo osetiyo gi 6 billion kelo maka. Kendo wang'iewo moko Ethiopia. Kendo wang'iewo moko kanye. To wanto bando waere. To in 2016 October, ng'ata nowache parliamentary committee ni bwana wan gi bando. The only problem en ni pok ong'iso ni wagol wa Mimilas. So bando wacha kethore e stoka acha koso. To kok kethore ng'ama use. To kendo wanyisi gimomiyo jogi bande mane giyiero gi sukari. Chike moko chokenj kap chike mag rito pesa. Ni pesa ni kidwa dhi golo 1 million shillings to nyaka indik reason kumitere gimi dhi timo gi ng'ama dhi miyo mi explain gimomiyo ok inyal ore gi check kata gi transfer. Ma be omiyo jogi kiwaje ni gidwaro pesa ma liquid. Koro ka gikete bando ing'e ng'iewo e supermarket ing'iewo kuonde motergo. To Millers ka duoko ne gi cash gigogo campaign. Moko bedo trace ni pesa ma gigo campaign wa kanye. Wanto girito mondo wadhi agol pesa e bank mondo wa fill form nwa dhigo campaign mondo gine. Mae gima timore e gini bende. Chike moko nucho uro kelo kama bandia mag de pesa mondo kik pesa donje lweto opposition otimgo campaign. To gin giyudo rieko ma ginyalo timego. Giki neno chalo bando, sukari, gini ng'eni ng'iewo gi cash. Tichoko pesago chopo e bank, pesago go campaign. Mano be wach ma nyaka beno kelo gi. Koro wacho ni weche mantiere motenore kod weche mag bando gi eki en weche ma Ja-Kenya manene kaka nok mar bando kata nok mar mogo ok en manwero kende. Nitiere weche mathoth. Weche tute iye. Kenya tindo lony mok ber nikech nyalo chame ng'ato. Erokamano uru mwalimu. Achiel kachiel obro wuok e weche mag bando, wadwa dhi e weche mag yiero. Wadhi e yiero dwe mar 8. Waneno ka juma mokalo ne ogolnwa list mar josiasa ma ok tin e 20 ka IEBC wacho ni gidwa ni mondo gitam gi thuolo mar chung' ka gintiere kod weche ma gin penjo matek midwa ni nyaka gikwong giduoki giluok nyingi maler koka gidhi nyime kod chung'. Richard Orengo wachni erin machake kodi nyisane to IEBC gano iso joma mokalo gidwa ni mondo gilor ne josiasa moko gin josiasa madito gin josiasa matindo. Maindi bende en wach manyalo kama maindi nyalo timore adieri piny mar Kenya kare ochiko kuma chalo nade kotenore kod weche mag siasa. Moko ngadwa na ng'isi ni IEBC ok nokelo this issue was brought gi National Human Rights Commission, the Transparency International, which is an international NGO. Gine mang'eny iwacho nitie ji moko ma record gi are not clean. But gimomi adwa na ng'isi kamano nikech ikelo wach IEBC. Tadwa na ng'isi ni IEBC has got gimiluongo legal backing on this issue mar integrity. The Constitution and Elections Act miyo IEBC power mar timo gik miwachogo. The only problem en ni IEBC onge chir. IEBC kaka entie sani onge chir manyalo timo go gino nikech chir ma timo gino wacho niya adhi wacho ni kaka Nairobi awacho ni Evans Kidero waban Mike Sonko waban ingeni mano already isekelo gimiluongo ni constitutional political crisis nikech kiban Mike Sonko kiban Evans Kidero from Nairobi according to that report nikech then those two names are there. What is going to happen? What is going to happen? It's not possible. IEBC onge gi confidence gi chir manyalo timo gik miwacho no. So gik miwacho gina mbaka. Magi mana mbaka ma jo NGO Transparent International wacho gi jo Human Rights Commission nikech Human Rights Commission bose bedo dormant for so long. But okapar kantie teko ma ginyalo timo. Wacho ni TikTok gin godo to teko chir ema gionge. Gionge chir ma ginyalo. Mwalimu iparo nade? Yasingeyo. Ni NGOs giendi kosebudho ahinya. Adwa ni mondo donors one ni gitiyo. Mar ariyo adwa ni mondo anyisi. Ni gingibe ging'eyo kama gibedo kaka an bang'e kama bedeni. Ni gik ma gin tethore go ok nyal ti. Be ok inyal timo. Uhuru Kenyatta gi William Ruto nobedo indicted ne ok gidhi. Ne gibet kama gichung'. Momed gi thuolo ma gichung'. Ma kot gi go yal ka gin president. To joma no ndikni kaka nang'eyo gi te. Onge ng'ama no osedhi e court ma court oyalo buche moyud ni jamibadhi. Koro kata mana ma
pod gibiro mana tiyo ka chiemo ripo ka gidhi e kot moyal maburu rumo eka koro ng'ato nyalo wacho ni ng'ane ito kot nchoyudo ni jakuo ok inyal bedo jatelo kot nchoyudo ni jamibadhi ok inyal bedo to kaka wantie ni president mane gir William Ruto gi Uhuru Kenyatta osetcha ok nyal loki kawuono to moko gimomiyo adwa mana mede wach ma ulimo gimomiyo gino ok nyal loki kamano nikech mokwongo ji mawuoyo ka an maka consider ni NGO en gimilo non governmental organization en ing'e ni onge role onge role gik mowacho gin lobbyists gin ginyawacho wacha gigo oko kucho so that donor can send more money mondo gitim elections monitoring giwach gik ma giwacho manono mag bath ndarago to kama ginyalo kele gino malich to onge. Namba 2, the process mar ng'ama nyalo block gigo en IEBC. To IEBC process ma gitimogo vetting is very clear. Ging'e anti-corruption clearance. Mibedo clear gi anti-corruption commission. Ka anti-corruption onge case kodi, to ibedo cleared. Ging'e wach hate speech. Ging'e wach nin gi loan. Akiana ang'o weche mathindo gi. To ka ionge ok ibedo charged na court of law. Ni mwalimu sani koro from today you are charged makara koko tuwe to ina okon cash bail. In Manaoko, but you have been charged. You are going through the process mar judiciary. Onge gima ng'ato nyalo wacho kanyo je. Nikech joma nie list go te, the only person manyocho bedo charged en Moses Kuria, mabe nyocho sebedo. Siloba ne wacho ni kata jok man pending cases. It has been clear. No sebedo clear. Mara rumo to Siloba ne wacho Robert, CEO mar IBC ne wacho ni jok man gi pending cases. Any pending case e court kata poko yale to in gi bura. Mine maber an kaka odewo William gi bura an kaka Richard an gi bura. Odi loro nu. Can I explain gimoro? Can I explain gimoro? Bedo no wach ni itimo gimoro. Iwinjo. Being charged in court tiene niya. Mwalimu Odoyo Owede. Today you are hereby charged gi offense achiel ariyo adek. Do you plead guilty or not guilty? Not guilty. Kiwacho ni not guilty. Yes. Mano ng'ama osebedo charge koro. Iwinjo ng'ano? Ng'ama otere court mosomne case mopenje ni i plead guilty koso not guilty. To gik moko ni akia ni ng'anene Wabukala musiepi investigate akia ni ng'ano ji moko wuotho around gi otese moko giwacho ni timo. Mago are irrelevant. IBC be ok nya kelo kata gigo kama jin nikech ging'e ni mago gik moko nya dhi anyway. To bende president mane William Ruto gi Uhuru Kenyatta present. Yes. Joka wa charged at the Hague. Moluongi mopenji ni guilty or not guilty. To ne pod oyienegi magichung'. Mowacho ni kote ma chiemo no amua ka gin guilty or not guilty. Joge ji prayo de kidi mana. Mwalimu paro ni kaminya make ng'ato. Ng'ama convicted actually ng'ama ni court be ok nya tim gimoro. Aparo ni ng'ama convicted ema koro IBC nya wuoyi. Pod ni joge ng'ama biro dhi mak matame chung' onge. Nikech mokwongo en ang'o masonko kidero or ng'ata. Dibed no sebedo accused of Maruto to poko bedo accused of. En ang'o. Actually case Ruto dong poni e court mar locha. Actually en charge. No se loe gilo moro mano ma ng'ato Eldoret maduokne. Ing'e ni machabura no loe moduoko lo. En monego be ni en charge e list kan. En charge twice. En monego be list kan. Awinjo onge bwana. Anyisi ni IBC ok nyal kata temo. NGO kata wao tim gigo nikech mano fundraising. Mano is okay. A transparency wacha gigo lakini gigo onge kama inyalo tim. Kenya kai so long as ni allow ni bwana Uhuru Kenyatta who was charged in a court of law nikech wacha ni constitution wacha ni bwana any international law ma we are signatory to is an extension of our constitution of our laws. Kane gibedo charged kacha to ne gichung' ma gibedo president kendo sari pod gichung' giendelea. Kendi they were not acquitted. Ngeni kata mana ng'anene okay na acquitted. No wajima ni bana sani evidence chandowa we investigate we bro duogo. So those cases were not even closed. So kama no is still there to onge ng'ama nyalo charge. Bebe IBC na ng'is no kenya kata temo. Ok ginyal temo. Makoro wang'e ni magi gin mana weche. Do you know the kind of crisis minyalo create Nairobi kae kigolo Kidero gi Sonko? Political crisis. Mokwongo onge kata jama di wuothi. Nango. No, what will happen? Gol Kidero gi Sonko to ji okudhi na. Mokwongo ni ji ma Nairobi ka nus gi mek Kidero to nus gi mek Sonko. Koro ok giwuothi na. Jeff bwana, gimado ni win. Orengo. A political crisis means near. Yes, you have brought
a situation where we cannot move forward. One, we are at a standstill. To don't want to candidates moko. If the team elections kanye, don't want to candidates moko ben. Mwalimu says half of them give support as Sonko, so half of them give Makidero. Kuri the team elections nenga. Dong jok modong other candidates. Supporters jogi ni koni gichung girito ni jogi. Mwalimu ita mwanzo ni jok mochungi gini supporters. Awuni Kenya itamu Uhuru Kenyatta. Itamu Raila chung. Koro hivi ng'amidongo. Wanti gedida gini be ochung kai. Wanti gi candidates. Mane mo milongo ni political crisis. Tiende ne ya una stand state. You can't move forward. Legally there's no crisis. Maizo ni kai gi bangi to onge giminyalo timni ni gengo ni. Onge mwandu maduong' malojo moluwi moyie kodi. Ing'e ni ng'ato nonyuol piny Misri kicho ni Musa manokwany mane nam Gukapi. To bang'e nikech joma ne luwe ne thoth. En mene je mwandu moloji. Onyalo miyo oganda te pi memodho. Nikech Nyasaye nong'e ni gik mara momiyo Musa. Mano miyo ji. Koro Musa ni ema gik moko luwo te. Kawuono e pinywa kaendi. Nus jo Kenya kae gik madhi irgi luwo Raila Odinga. To nus machielo manyiso ni kotam Raila ni ok chung to yiero ok nyal timore. Koro yiero nade ara let's say iwacho Raila wawe Raila kitamo Uhuru Kenyatta no kuchung dongo Uhuru rom gi Raila Uhuru ni half Raila ni half koro wachi ni sani tamo Uhuru Kenyatta no kuchung wadhi timo nang'o wabro dhi yiero podi Mara ilana kido wacha yeje. Your candidates moko okune. They are not candidates. Nade. Jepo wana is a clear gigin candidate. Achunga to chunga. Adwa ngisine ya. Kigolo Evans Kidero a ballot paper. Tigolo Mike Mbuvi Sonko a ballot paper. There will be no elections in Nairobi. Mokwongo be wan pitching on day 1 gi referendum. Kata gi ballot referendum jo Kidero gi jo Sonko do impeach ngati no gi referendum. Kore wacho ni ok nyalo golo gi oko. Ok gi county assembly. Kama power nitie. Ndalo moro ne power nitie gi jopiny. Majority. Kata gi representative magi. Parliament cha bine no ka gin 290 plus 12 cha. Kikoso negi. Tinyalo yudo ka koro in gi crisis. Yeka ne gitimo pielo Lumumba. Lumumba ne onge makosa. Office ne mene gi loro. Office ne mene gi golo ni koro office bila no onge Kenya. So korang ito nanga. Kori onge gi office medhi. No, that office no longer exists. So you want to bana wan kaka parliament. Yes. We budget line ne magigole budget. Basically gima mwalimu wacho ni gigole budget. Ka wacho ni ntie budget line mwalimu ni Jeff. Budget line ko gole budget. Igeo ni kaka office attorney general can it a body man gi power to change the constitution ma Kenya no longer have the office of attorney general do ngeni mano giriembi tijigiri yako if they can use that power giwacho ni office attorney general is not there in the constitution mana gi gole next year budget gigole budget koro mi wacho ni nyaka sani riwo ng'e maber ni oganda ma inyiswa ni samoro nyalo lorne gi eki mano nyalo bedo matek mogi madhi timore bang'i ni kata pira dek mbele kucho lakini sani to podi onge wacho rengo winji gima pod adwa ne duoke wacho ni ka diponi ogol Kidero gi Sonko to yiero ok nyal bedo Nairobi wachno ibro nyisa ler mare maber bang'e kaka ok onyal bet to wan gi candidates moko mochung candidates mage Miguna ochung Nairobi. Okay. Machielo. Iwacho ni candidates ni plural. Wadoge mar president kare. Iwacho ni Uhuru gi Raila ko gol kanyo wanyisi ni ya. Sani endi wagoni no gokura sani. You can swear with the Bible ni 95% of the votes that will be cast in Nairobi. Yes. Bro de ne Sonko gi Kidero. To kicha chingmi gokura biro ka laini ogokona Kibera, Korogocho, Kariobangi e town gi kamora mora and half ka jogo koni kawuono ko jogi onge gi to wadhi ketho yiero ditamgi kata no gidhi biro gitamgi nikech gine ma gintie kanyo te to ging'eny pare jo mopongo polling station ka 95% margi odage ni yiero tadwa penjo moro ng'eni mwalimu wacho ni is a political crisis but ng'eni tie constitutional crisis be constitutional crisis en ya requirement mar IBC nyaka declare ng'ato bed president nango. One, nyaka yud some percentage in half of the counties. Nyaka yud 50+1. Nyaka yud adi, nyaka yud ango. Kigolo presidential candidates ariyogi.
tiwe gi jogi ken dida ken ngano ginigo gidhi yudo 50+1 gidhi yudo half of the counties in gidhi yudo particular 24 counties 24 counties gidhi yudo kakoro kata 40,000 signatures emotamogi iwinjo ni ja independent pod choko signatures jo ODM okwalo signatures mag ODM it is also a constitutional crisis. Awinji maber awinjo crisis wacho mang'eny goeko oganda wa bende winjo mwalimu wachimo yiero wach mane mogik madewedo do oganda wa to moloyo mondo obed kod siasa mar mulo siasa mar agoko wawere godo waneno kata Homabay gima notimore juma mokalo ka migosi Awiti mabende gavana ne donjo Homabay ne tungni obedo kwane kod kwacha ranyisi makamagi gik mokwado mondo wachak wadogie wang'eyo gima notimore piny mar Kenya kanwa dhi yiero higni mokalo ok wadwar weche aina goeko kendo gino wach mage minyalo nyiso oganda ma jogombe noganda na mar duoka moro ma untiere weche mag ichoki ka ng'ama choko jathum ni mondo idhi kony ketho campaign mar ng'ato kata wuodh ng'ato mano nyaka wawe na wacho ka ndalo moro ni Kenya ka kata pinywa kucho onge ng'ama wuok ni an kauna dhi e rally an kauna dhi e yo bang'a ne gikidi gone ng'ane koko en mana ni chulo gi mondo gitim mano iyudo ka ng'ato wuok joge mobiro e gire mobiro timono gin alufe mang'eny kabisa to jomoko 10 kata 20 ni e kona moro maketho gini mago ok nyal bedo jomowuok ukeji mago jomong'iew gin jomochul ok nyal ringo kia Kisumu idonjo Sondu iringi onge ng'ama tali kichopo Yugiso ji moka uchiel tali kendo ichako ringo kichopo kamoro do ji mago jomoik kuondego ka in ng'ama ji ok dwar tidonja to kamoro amora mikale nyaka mon me puodho gi kwe koni ayo kod dwari actually kan kowuok ka Nyakach kan idonja na Sondu mikale Sondu kama koro idonja Nyakach ni to ginang'ina kodi kata ng'at moro mawuotho yo kende koni aina thich dio to ka gin joma kichopo e town moro to ka gin joma ko 40 kata 10 makwedi mago jomochul mago jomolosi iluongo ni loso par gin olosgi ni mondo gibi gitim kamano kada ndalo moro kane Cyprian Awiti nodhi Waondo era par mar Moses Kajwang nogone kukuno to intelligence ma Kenya ka ne nigi report ni 2 weeks kapok nogone kuku tiende ni gin gik moyiki muthedhi motung maber ni mondo bi otimre kamano omiyo nyaka wabed mariek wang'e ni jotelo bilano okoromo telo no ganda marayuoyi malamo Nyasaye kaka wan Richard Orengo wach ni mogik na oganda an gima dona wach en mana nyora paro na wache kendo kauna dona med wache en elections madhi en elections mopogore gi elections moro moro mosega bedo go one ntie dimensions moro mapoko bedo elections miluongo ni independent ngene the other time no kotegna ahinya this time no kobedo very strong I don't know appreciate ni independent candidates gintie to gin jowa to wan gi candidates be mane different political parties gima important ma jowa nyaka ng'e ni at the end of the day jatelo miyiero idhi yudo jatelo maber kodi kiyiero jatelo maber tidhi yudo dongruok maber kiyiero jatelo marach to kidhi yudo dongruok maber jowa nyaka ng'e ni jowa wago peksen kendo wang'e ni election mwadhi ni kik bed election mwadonje ni waruombore kamano nyaka wadog chien mondo wapenj to ere gima ng'ani dhi timona ka gin ji mosebedo ofis ere gima ng'ani osetimona mondo wapenjre penjogo mondo kwa dhi nyime to next year nikech election is going to be better than mane wan go 2013 2013 was better than 2007 2022 must be better than this one koro the only way mama nyalo bedo go better than ma 2013 kendo ma 20 wadwane every elections we improve we build in accountability nikech at the end of the day wadwane bana jotelo bed ni luoro jopiny ma jatelo komiye 5 years to nyako time gimoro higni 5 go ma kochopo higni 5 to nyalo nyiso piny na tim 1 2 3 4 to ni waruombo ni bwana ni kiseka nomination mar party to ni mano romo aparo ni mano moving forward nyaka wang'e ni to bana ere ka kwa dhi mbele kacha mondo wa make sure ni jatelo miyiero nyaka luor jopiny kendo nyaka be notimo ni jopiny gimoro ma kopenje to nyalo siemo na asetimo 1 asetimo 2 asetimo 3 mogik nyaka make sure ni wayiero jotelo ma ok kawo pes jopiny to giso huko giwuotho go huko giringo go gi nyiri gitimo gik manone kor piny gibedo jotelo ma pes jopiny iluoro kabisa nikech jotelo go be wachulo msara chiche minyalo kawo titimo gik midwa timogo to pes jopiny titimogo maendeleo jopiny nyaka bed ni ong'iyo mano kwa dhi yiero ni mondo wayier ji ma ok nyal ketho pes jopiny kendo ji ma oluoro gima giwinjore ni gibiro timo ne jopiny
Agonu erokamano maduong' mokalo Mwalimu Odewede kaachiel kod Richard Orengo ukelonwa weche mabende konyo oganda to moloyo oganda mokelo Nyanza mana ka wanyisi kinde ka kinde maber ni ikaw mineno kok berni iweyo mana gi kanyo ero maduong' mogik to joluo modak Mombasa kiwacho mana luo Nyanza joluo kuonde duto magintie koro Orengo ni nyisa maber ni unukotimo research to minority uweru godo mano pok awacho ga mano research marong Orengo ni nyisa ne ka igero classrooms ne jok ma ing'e joluo gin minority Mombasa awacho ni joluo to kora awacho ni Nyanza magiejo joluo duto rangijo betuwa gi joluo ahero joluo an bende ajaluo agono erokamano maduong' mokalo kuom chopo achiel kachiel e studio kaindi weche mwamiyo maduong' mokalo wana kaka ute fwambo en mondo wabed kod kwe ka oganda ikore ne yiero ka oganda ochopo yiero kaachiel kod tok yiero nikech mana kaka japuonj wacho kaachiel kod Orengo pod Kenya duong' moingo gik moko duto wang'e kit jotelo moyiero to bende gin jotelo manyalo konyowa kaka oganda kawuok e Lolwe TV an Jeff Lombaka orito masani